Rowere notwere apaya madongo pacho kaendi ka apaya ma Waiyaki Way ma ithoro tii godo gi jopiny madhi e wuodhe mag imbo mar Kenya kod Kaluo ne obedo modich gi ywaruok e kind obila kod jopiny. Kaka jafwambo marwa Walter Nyambaga lero, ng'anyono nokwako apeyni mamoko kaka Nairobi Expressway bende. En odiochieng' ma jo-ohala joket mwandu kanyakla kod jogo matiyo e sekta mar wuodhe ne nie kod chuny magoyo kibi kibi ka gin kod luoro ni piny nyalo lil kachalo nade. Weche ne ber kendo wuodhe ne ni kare, mak mana ni kaka ne sa medo idho e kaka rowere mane ni kod chuny mar ng'anyo ne medo chokore mar ng'anyo. E apaya ma Waiyaki Way matudo jodak ma Kangemi kod alwora mare, apaya ma itiyo godo kod jogo matwenyo kochomo Kaluo, Nakuru, Eldoret, kanyakla kod alwora mage ne oduogo makore kendo twere matimata. Ka rowere ne odino apayano kod kite kendo gimoko mach e chuny apaya, gino mane omiyo obila tich matek tweta mar golo kitego oko e apaya. Joma tiyo kod nyamburko mag bas nochuno mondo olor jowuoth ka gikonogi ni wuotho gi kod kanyo. Moko kuomgi Moko kuom jopiny ne gikone to ne ogolo aputh njiri mar tienda gima chama tuoni ka gitony kod ngimagi. E kweth obila mag GSU kod mago ma oyiedhi ne ochuno mondo omed mar jiwo mijing'o mag arita kwe ka jong'anyo ne geto duka maduong' mar Quickmart mayudore apaya ma Waiyaki Way. Komanda mar obila ma Nairobi Adamson Bungei ne omedo kwan mag obila kendo reso oganda mane item kwal mwandugi kendo chunogi neno matek. E apaya ma Nairobi Expressway, sirikal kwano lal maduong' bang' jong'anyogo ne monjo apaya mar nyadhi ma Nairobi Expressway kendo rocho chenro mag wuodhe. Sasa hao walikuwa wamefungua biashara, hawakuwa na shida, wangefunga biashara tuandamane, lakini yeye anasema anataka kuangalia the both sides. E kar choko omenda mar geche ma itiyo godo mar Expressway, bende ne gitemo ng'ielo oko kendo ketho mwandu mathoth koda kama fupe manyiso nyadhi mar apayano. Obilago ne oduogo keyo jong'anyo kendo temo duoko kwe apaya. Kuom thuolo mar seche auchiel ka obila ni kod tich matek mar temo pogo jogo mang'anyo to kod jogo man kod chenro mar kwalo mwandu mag jopiny. Walter Nyambaga, Ramogi TV, Kangemi, Nairobi.